Ndachi ma ward ni emogolo tere e ward machielo. To sigand ing'eni iwacho ni isegweno to isegwang'. Bin jopiny ema yiero joma ok oriere, joma ok obidhore maber mondo mi okel telo makare. Nikech jopiny bende oketo mbele mana ni igonya, igonya ka osiany nigi pesa mo motegno maber. To an kaka Ombija aonge go to koro kobedo ni in ng'ama Iyuko jamna. Iyuko jamna. Kapok aduogo e wach yiero mar jo we awach wach Sony nikech an adongo Sony. Yeah. Sony emomiya dhanda. Wuora notiyo Sony Sugar. Pesa niang' gi sukari emomiyo abedo ng'ama idewo. Ago erokamano ne ker mar Kenya, President Ruto, kuom neno ni nogol gowi kendo chul gowi machielo manodong'. Mano ber kendo apuoyo. Mak mana, Trevor, golo gowigo kendo chulo pesago en ratich japiny machulo osuru minenoni. Ok ochuno ni jotelo odhi ogo chonggi piny. Adieri, bedo matek nikech mano ne ok sirikal ma wagone kura. Emomiyo awacho ni otiyo maber kaka jatelo. Achako kawacho ni the presidency is the symbol of national unity. Nyiso ni koseyieri bedo president, in president mar joma nomiyi ombulu, in president mar joma notuoni. Kata koro deyi ni lit, nitero yo thur jomoko nikech jo thuru be dhi penji kaka nyanda neno ka gipenjo Murkomen ni ere yore misegeronwa waneno mana kitero gi Meru kia Embu kia, kia, kia Nyeri kia kune. Kisebedo jatelo to in jatelo ne joma oyieri gi joma ok oyieri. Mak mani to en ratichwa. Nyiso ni president mosekalo mane ok otimo mano nikech yande itimo gi ne joma opuro kahawa, yande itimo gi ne joma opuro chai to wan ratichwa norochi. Ok ochuno ni nyaka jotendwa dhi go chong gi piny mondo wayud ratichwa. Kan wan gi telo makare malo, telo makare biro ng'eyo ni en tija kata ka mak ne ok obiro mondo atim kamano. En gima ber ni mak gini noluwo ka gisiro ni ratichwa ni oseroch aming'a, time makare. To telo makare ok onego tim mano. We adog e penjo mipenjo. Iwacho nyading'eny ni ji yudo jotelo ma gi deserve. Nyiso ni jatelo ma un go en ma uyiero kendo ema onego ubed go. Bedo matek samoro kiwacho nikech ang'eyo ni kaluo kaka ODM nowadok e election ne watiyo gi pend chik manowacho ni timo ni iyiero ahinya ahinya kar MPs. Nyiso ni MPs te nodok maonge yiero manotimore kanyo. Kata Mark gini ong'e ni ne gido onge ODM nomination manotimore mondo ji odogi. Mano chambwa, pend chik emoyiero kamano. To ka ji oyudo thuolo mar yiero jotelo, asika nuoyo ne oganda Luo. Bende wanyalo manyo telo kuom jatelo? Koso wanyalo wadhi mana ni bundiche mokelo wapidha ma kawuono miwa chiembwa matinende. E kaka e bang'e ka ji osego kura to ji chwo wigi piny kokumbore kaka naneno ka ji koro okumbo wigi piny e thur osiepewa maloka gi. Ka giwacho ni ya jowa wate mane wakedo to koro sani wadong' duk ma kata gima waneno onge. Adwa ni mondo jowa ong'e ni inyalo yiero gi bund iyi to ka kiny koro iwuondori ni idwa tiyo gi wiyi to koro biro chandi. Ibiro miwa thuolo higa 5 ka higa 5 mondo watim yiero. Nitie joma kata mana chopo kama igoyo ombulu no ok gichopi. Kata mana mondo ochopi odhi one ni an ayiero Ondiek, an ayiero Nyamita, an ayiero Siany, an ayiero ng'a, ok gichopi. Kae kiny giywak ni jogi timonwa nothing. Itimoni nothing kama ne ok iyiere. Jowa nyaka ng'e an de gombona to dagolo ji gi jaridi boka gokinyi saa 11 ng'ama ok ogo kura ka waloro kura te onego rodhi nyamina nega nikech fuwo samoro igolo gi boka. Omiyo en gima adieri ibiro yudo ka nitie kamoro ma ji ne oyiere ng'ama weth weth nikech ofuku ne tut ohingo mar jomoko ne ofuku ne oyombo mar jomoko dhi ochut dhogi bor kodong' dakika mogik. Kiny koro joma ochut dhogi bor gi olokore jo ohala. Kimanyo telo makare kuomgi, madewo mond liete onge, madewo nyithi kiye onge, madewo joma lwetgi ni nono mondo okonygi gi basari onge, madewo ni mondo wabed gi yore manyalo konyo oganda onge, madewo chirni mondo oger maber ma ji nyalo dhi tere ohala onge, madewo pur kod pith mondo wabed gi pur kod cham malong'o ka watero fertilizer gi gik ma kamago onge. Telo makare chakore gi yiero ma ji timo, to yiero no onego bed ni wan kaka oganda waporo wach to wawacho ni yawa wasenono joma chungi bede ure e nyimwa ka mondo un bende wapenj wach. To Ramogi akwayou ni ka wabiro dhi e kedo mar governors e 2027 Ketgiuru piny kama ji ok nyal goye koko gi nduru mondo ng'ato ka ng'ato owach pache maler kae jopiny te ng'eyo ni kawuono governors machung' Homa Bay wakelonu ka winjgiuru ma ok udhi uwinjogi e siasa ka ji go nduru gi vuvuzela. Ng'ato ka ng'ato wach ane wachne maler. Ji biro gae ng'ado wach ni ma e ng'ama riek, ma nyalo telo. Kae utang'o tim chien kanyo. Ka be tim wuotho gi wach. Ada wacho Giwinjo, ada wacho gimoro. giwinjo.